Unajua maneno ya Kindiki Weche kumi. mag anyuola e tan. Wale wana Mago wan wakia wan tijwa gwedho ji. yote juu yani tunabariki. Opaki Yesu. Amina. Jok moseran mosetwelo wan walamo negi gin to ginya kata mana rogi ma girieyi. Hao nao wanaweza kuchapa hadi wakuue. Osiepna wuod Migori, Mwana wa Migori, mosgi mondo iwach ariyo adek mago mosika kodi. useme moja mbili ambayo Ato inakuhusu. koro iwawe. An asea e pap Nyasaye ogwedhu. Hallelujah. Dolo oh, Yesu pake. Amina. Wamadha Bwana Yesu asifiwe. Amina. Wandugu, praise the Lord. Amen. Haleluya chokruok. Amina. Basi chuny ogone Nyasaye erokamano Tunamrudisha Mwenyezi Mungu shukrani moritowa ta imbe oriti. ambaye ametulinda nayo pia akakulinda. Ing'eni ka in e chokruok machalo kod ma, Unajua ukiwa kwa mkutano kama hili onego ibed thuolo lazima uwe huru, nikech chik mane katiba kwa sababu sheria ambayo iliyo kwa katiba mane article 32 mar constitution mar Kenya ambayo iko pale alama 32 ambayo iko pale kwa sehemu ya Kenya oyienwa mondo wabed mondo walem ka ambayo imekubalia tuketi hapa tukuabudu Mungu. nikech kwasomo article 8 Ukisema ile ya nane to tamore mondo kik wabedi mana ka wach moro nitiere e iye. inaweza kwama kusitendeke kama kuna jambo ndani. Ah, Bwana Yesu asifiwe. Bwana sifiwe. Chik maduong' en hera. Sheria kuu ni upendo. Pak Yesu meya. Amina. Agone ji duto te erokamano Tumejisema Mwenyezi Mungu shukrani, nikech thuolo osedhi mang'eny. nafasi imeenda sana, Ok ang' nawuo ahinya. sitanena sana Gi nyinga manochaka kwa majina ambayo nilianzishwa. an iluonga ni John Alberto Mwite John Alberto an wuod Maurice pale kijana wa Morris kaachiel kod Juliet. pamoja na Juliet. Onyuol e piny mar Migori Amezaliwa mji wa Migori. To Nyasaye ema ogola moketa kuma asegikene. Mungu ndiye amenitoa akanifikisha mahali nimefika. Dhano inyalo geno to ok nyal chori mabor. Unaweza tumaini kwa binadamu, unawezi kusongesha mbali. Pak Yesu meya. Bwana asifiwe. Nikech Muma mar Nyasaye wacho Biblia Mungu naye inanena ni chieng' ma enopuodh gik maricho duto misetimo. kwamba yeye atatakasa ile maneno yote ambayo ameshatenda, Eka wiyi nokuodi ndio utapata aibu, minen malich ka in e dhod polo. utizame vibaya ukiwa pale kalamu ya mbingu. Opak Yesu meya. Amina. An ok ajayalo. Mimi si mhubiri, Joyalo Yesu noseyalo. wahubiri watahubiri. Koro in ng'at mobiro lemo, Yule ambaye amekuja kwa maombi, imaka maka kai. shika tu mahali pako. Opak Yesu meya. Bwana asifiwe. A Nyasachi kwe oritnau Mungu awalinde kendo ne jo East African Church of Israel wana East African Church. Tok ka wasetieko wachne Baada ya hii safari, watem waromuru waduto tukutane sisi wote, nikech ung'eyo wach ma wan godo juu mnajua ile jambo ambayo tuko nalo. emomiyo kata Archbishop gi nok ochopo Ndio maana ana Archbishop hawakufika. kendo nonyisa namosu te ni Bwana Yesu asifiwe. Alisema niwasalimia wote, Bwana Yesu asifiwe. An Ong'eche headquarters Yeye anatoka Ong'eche headquarters Jerusalem pale Jerusalem, Kisumu pale Kisumu. kanye kuma goye kambi. Hapo ndio mahali nipo. Opak Yesu mena. Bwana asifiwe. Nairobi ka to kabire taleme Peniel City Hapa nikiwa Nairobi nashiriki pale LCT, ma kuma intiere. hapo mahali ulipo. Nyasaye kwe ogwedhu te. Mungu awabariki. Amen. Ah, wapamna jana kama. Tumpigie tena na makofi. Wafanya Jehova marufu kama. Tuendelee kumfanya Mungu Nyasaye mkono. maligwedhnou. Mungu awabariki. Kendo Nyasaye dwaro ting'ou malo. Tena Mungu awainue. Oh, e thuolo majaberni Kwa hiyo nafasi nzuri, waserwako ji te mosechopo. tumeshakaribisha watu wote ambao Waloch wamefika. madho min Chris ahinya. Tunakaribisha mama Chris Ibed thuolo ka in e chokruok. kuwa huru ukiwa kwa mkutano. Mama Nyobondi ka in e chokruok. Mama Nyoboni ukiwa kwa Bed mkutano, thuolo. kuwa huru. Jahala neno kubiro ka solo tiendi kanyo bed thuolo ka in e chokruok. Ni wewe kuwa huru ukiwa hapo. Adwaro askari Tobias Oliech Nataka askari Tobias Oliech mondo obi ane ili akuje hapa. nikech kama koro dhiye Hapa mahali tunaenda ma koro polise manyalorego. hapa ndi askari ndio wanawezana. Polise. Askari, Haleluya. haleluya. Mae koro polise. Amoso sinagogi ma kawuono ni mbele sana. Amen. Ute maber, Amen. ungima. Dada mbele gi Kiswahili. Okwan na wach dholuo. Okwan na wach dholuo. Sitasema Kijaluo. Eh? In kora sawa. Niko sawa. Amoso jotelo duto ma motoke mowuok e Moab ni mrembe te. Nasalimu wote, Bwana sifiwe. Amoso sirikal wadwa ni mrembe. Nimesalimia serikali mwenzangu, amina. Awinjo ka sirikal nitie ka. Nasema serikali iko hapa, Nyaka waluw sirikal. lazima Waluor ga. tunaheshimiana Seche te. wakati wote, Amoso jochokruok duto te mrembe. mkutano yote, amina. Mrembe go sana. Mrembe. Oluor, oluor. Wacha kuwa na uoga, Kik ine ng'ama bulu chako luor. usione hivyo alafu ukuwe na uoga. Aneno kwang'ere nyaka tung'. Naona kama tumejulikana hadi mwisho. Ji adi mong'e sucha? Watu wangapi wananijua? Tinga tinga badi malo king'e sucha. Inua tu mkono. Kata wan kodi ka. Hata tukiwa na wewe hapa, Aneno Madha Nyabondi, joma bas, aneno joma ng'eny. ninaona watu wengi. Aneno ng'ani MC Oliech Karau. Mwite LC Orao, MC Oliech Karau. MC Oliech Karau. MC Oliech Karao. Eh, mane aluongora gi nying Oliende. Naita kwa jina ya kijana, Mondo ibed kodgi machiegni. ndio ukuwe nao karibu. Eh, nyaka imany lugha machiegni kodgi. Lazima utafute lugha ambayo iko karibu nao. Ok an jayalo. Mimi si mhubiri, An organizer secretary, organizer. yule ndio organizer, Organizing secretary organizing secretary mar dini. wa hii dhehebu. Amrembe go sana. Amina. Iduong'o kong'o mrembe baba. Mrembe mathoth. Mosiepna kabisa. Huyu rafiki yangu sana. Aneno tinda los bende ka. Tena niona Kawuono koro wadwaro tich ka mos. leo hii ziko kazi. Eh. Wan gosiepe mang'eny aneno jo jowende bende ni ka dabal. Ninaona waimbaji wengi. Nyasaye mondo omedu teko. Mungu azidi nguvu. Mama Chris Mama Chris, machiegni. karibu sana. An ajakware ka Niko hapa Kware, adak e iye ka. nimeishi hapa. En time maber Ni nafasi nzuri. ok ayal. Sitaki kuhubiri. Nitie sama koro ingino matin. Kuna mahali nakuza kidogo Alafu iwe ngino kando. na unaacha kukwaza kando. Alafu iketo sura moro mar miyo ji nyiero. Haleluya! Unaweka ile sura ya kuweka Haleluya! Amen. Haleluya! Amen. Eh, wala ni sauti ya Kaisari. Tunataka kutoa Kaisari. Eh, mogo ni dangani. Unga iko hapa. To mogo ka nitie. Na kama unga iko, Kapok ibile, kabla hujaionja, nyaka imiwa mari. Haleluya! lazima tupee yako. Haleluya! Haleluya. Bas, mano en. Hiyo ndiyo hiyo. Aya, aneno ka jodolo madongo ni ka osiepwa jotielo ne injili malich ma jadolo Nyasaye mondo omi ndalo. Wacha Mungu akulinde. Nochako chwake nyoro. Alianza kuweka jana. Janeno be kawuono eh, tek otekni. Ni ngumu. Ochwako iye sawa sawa. Ameweka ndani zaidi. An ka mondo watim gima iluongo ni solro. Niko hapa ili tutoe matoleo. To ok wan ka mondo wachun ng'ato. Na tuko hapa ili tulazimishe mtu. Wan ka mondo igol gima in go. Niko hapa ili tutoe ambayo uko nayo. Koro bang' dakika matin kabisa, Baada ya dakika chache kidogo, ang' nalokra karau. nitabadilika nikuwe karao. Tabedo ng'ama miyo ji nyiero. Tena nakuwa ile wa kuchekesha. Haleluya! Haleluya. Amin! Amen. Amin! Amen. Nyimine amin! Haleluya! Luongo warusi owecha, ok koro utim garusi. Jodolo ok tim garusi, ok utim garusi. Min Kristo ema, mitima time makata cha, nitima ne. Ka, ka, eh? Natimo an gi certificate. No kiluonga. Mano besa, joma chwoyo ta dulo, ok utime warusi yawa. Usitufanye hata harusi. Jodolo otime harusi. Wameogopa kufanya Ok harusi. adwa seche mang'eny. Sitaki kuchukua nafasi yako. Adwa technical team mar East African Rongai branch. Nataka wale wana East African Kelna wadita mar pesa. leta ile dhehebu ya pesa. Pesa ni ka. Pesa iko hapa. Aneno ka jodolo wagi gi ler. Naona wakuani wetu wako hapa. Manyiso ni pesa nitie. Kumaanisha pesa iko. Ok waluor. Asi tu waoga. Jatenda Wuod Okongo. Mwana Okongo. Mae jayalo na mar din mangima. Huyu ndiye mhubiri wa dhehebu. Kama entie ok aluor. Tena mahali alipo sina uoga. Injili biro yal kanyo. Injili itahubiriwa. Mana kata ka ohongo nyoro. Hata kama toa uongo jana. Tamera tego chama chama mange magriwo bang'e mi. Nasema tu nikupee shi- Hapana. Ene mi sani bwana. Siwezi kupea sasa. We mondi we mondi. Adwaro ginene, adwaro besen. Nataka besheni. Mondo umiya besen ka besen maduong' kele besen ma serious. Nataka besheni kubwa. Alafu ang' nakonya gi ng'at achiel madang' somna. Wadhi mbele nikech ok anyal somo achwako wach be. Siwezi soma na nikaeka neno. Eh, methina mrembe urute. Mrembe go sana. Amen. Mae jalo Kiswahili kende mano ka nigi microphone ariyo. Nyaka ne chak timo MC Kenya mangima. Tangu nianze kuwa MC Kenya Asedhi mzima. Mombasa, Nishaenda Mombasa. na Dubai machiegni nyoro saa adek. Nikatoka Dubai jana saa 3. Adonjo ka. Nikaingia hapa. Ayudo ka fako dhi mbele. Nikapata kusifu inaendelea. Ne oloso tama. Kuzungumza ikanishinda. Erokamano jatenda sirikal pimona mayom. Serikali ananiambia polepole. Sirikal ong'ere bugute. Serikali inajulikana. Agonyo moro cha matin wan e lemo. Nimetoa ile ingine kando tuko kwa Okona maombi. ni mowarwa Israel original. Otiyo Wokovu- gi man original. Wokovu wa Israel original. Warar kacha ok dakika matin. Tukutane hapo nje dakika kidogo. Alafu ong'eyo kaka odhi timo. Wanajua jinsi watafanya. Owacho kamano, jatelo owacho. Adwaro technical team mar East Africa Rose Ongata Rongai branch. Ongata Yani Rongai branch technical team Lulu maler niya wanasema kwamba adwaro office. nataka ofisi. James Chairman Chairman jakeno mweka hazina kwa wapi? Biden. Watimo ane piyo piyo. Tufanye haraka haraka. Apano wanyalo konyo gi japuonj matin mondo osomna gine. Jatelo to koro jatelo mong'ie piyo dong' kanyo. Iluongo matin, iluongo to wach iluongo pi mondo gine. Unaweka maji kidogo kidogo. Iswet sane gine. Aya, wachako. Tunaanza. Jere bi. Bi. Adwaro mesa moro ka maber. Adwaro lapa aya. Kia jirani. Alafu inaletwa kwa crusade kuu kama hii. Sio mhubiri mwenye anahubiri kwa crusade. Na nyumba yako ni chafu. Niko na furaha kwa sababu ile neno mzuri liko kwake ni neno mzuri. Atarudi siku ingine tutahubiri injili. Yeye pia ako na mzee mmoja tu akarachuonya. Anamwita ofisa. Kwa sababu amenitoa kwa kulala na mbuzi na kondoo kwa nyumba. Akamnunulia mattress inaitwa High Density. Analala kwa tukune ili alinde neno la Mungu. Alimweka kwa mkono wa Mungu kwamba panda gari ufike salama. Barikiwe katika jina la Yesu. Wapi makofi, wapi makofi. Amen. Yesu maber. Makofi kwa dada yetu. Makofi kwa Yesu. Lamuru Yesu. Yang biro dwaro. Lamuru Yesu. Yang biro dwaro kinde matin ang'o? Gino no yiero dwaro ang'o? Gweno. Lamuru Yesu very fast. Lamuru Yesu. Mano ma Joyce, lamuru Yesu. Lamuru Yesu, lamuru Yesu. Amen. Amen. Lamuru Yesu. Amen. Amen. Lamuru Yesu. Waba pio pio. Very good. Kwa haraka, kwa haraka. Pesa keto machiegni. Chukua pesa pale, chukua pesa pale. DJ Rossi ne aneno kaka wadhi maber. Makana mak mak mano. Pesa cho. Ma iluongo ni lamuru Yesu. Very good. Jomahero lamuru Yesu. Lamuru Yesu. Muombe Mungu. Very good. Pesa ng'eny chalo lowo. Lamuru Yesu, lamuru Yesu. Wadhi maber koni mabiro kuom nyimine lamuru Yesu ema wacho. Mano ma Joyce Nyakarachuonyo, lamuru Yesu. Jatendo, kinda keta we luor. Weka tu usiogope. Jukman. Mano jal mosiepe, ng'eni ka onge osiepe ne rambe ang' amiyo thuolo dak e modhuro chako doko winy na pabni. Ene ma en thuolo rambe. Ang'e, ji adi mondo lamuru Yesu? Lamuru Yesu. Adwaro ni pesa ringo ng'wech ng'ejo kuketa wuoth asasa, an ka kata wuok adenyo mana kata godo piny kinduka. Amen. Bas iwinje mano. To kik ibol kanisa lamuru Yesu jowadwa, mano ono abomination. Ok ikaw miya miyi inyalo po kende gi 2000. Very good, lamuru erokamano. Lamuru Yesu, lamuru Yesu. Lamuru Yesu. Sister Abella. Eri winje winje. Atieko koni. Aya, wachako ka lamuru Yesu. Lamuru Yesu. Idong kendi. Aya, lamuru Yesu. Kuom nyimine ng'ama ting'o bade malo. Upande wa dada pesa. Ji adi mohero wendno? Ji adi mohero wendno? Ji adi mohero wendno? Ukipenda hiyo wimbo. Mano wend Joyce kapok odhi. Adwaro Ukipenda hiyo wimbo winjo before aende tafadhali. Okoni ina koch mar idho labda booking ang' notame emomiyo. Ndio maana, ndio maana. Chukua Very good, pesa. lamuru Yesu, lamuru Yesu. Muombe Mungu. Coins to ang makan bang'e lakini maber, adhi maber koda. Lamuru Yesu. Tutaweka kwa sadaka. Ng'ama nika? Bas, very good. Watimo maber. Yes. Ing'e ni Joyce. Joyce. Adwa ng'e ni lamuru Yesu otimore nang'o e koth wan gi familia, hello. Kama koso. Wan kocha. Kwa mi thuolo matin. Mokwongo, e makane makane kanyo. Cha kwanza shikilia hapo DJ. Abahero wendno. Abahero wendno. Hata yeye anaipenda. Ebu kedane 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 wendno. Hebu weka hiyo wimbo. Kedane wendno. Weka hiyo wimbo. Kaka mbele tu welanje mano wenda roho ke sisi mano mie. Tuna design ya kucheza. Haleluya. Wegiro kanyo. DJ, DJ. Wegiro kanyo. DJ. Wanu pesa ne pesa riba Yesu lwange la Yesu. Tumepata pesa ngapi? Nyakarachuonyo. Mbele Karachuonyo. Awuoro ka Nyasaye loso ng'ato. Haleluya. Ona jinsi Mungu anatengeneza mtu. Bila ka Yesu ngino ongino ongino ka ng'ama sawa singini ma sura mok dwalo. Hii ni sura haitaki Eh, ma sura mchezo. moko be walo. Hii ni sura haitaki mchezo. Sura mar injili kende. Hii ni sura ya Mama, Injili. kapok idhi. Kabla Wena uende. gimoro mama, wena gimoro. Niachie Nyasaye mondo kidogo. ogwedhi. Mungu akubariki. Jowadwa Joyce owacho ni ng'ato ang'ata mochunye ogombo ni support kapok odhi, ting' badi malo. Ting' badi malo. Support before aende, inua mikono. Joma nopa ma neno. Joma Walipiga nopa. makofi tuliwaona. Joma noginenogi. Si tuliwaona. Joma nopamo. Wenye walipiga makofi. Basi yini magi joma wa, joma ng'eni ng'ama wa oyie nopamo. Ni yule mwenye ameokoka. Usimba, anakubali. Nyasaye mondo ogwedhi. Amen. Barikiwe Joma sana. jomwero jomwero Joyce, jomwero Joyce mano Wenye barikiwe. wanapenda Yesu, barikiwe sana. Ikenda kitabu kine malo ng'wech ng'wech. Pesa Unaweka tu pesa juu haraka haraka. Ikawa wa support Joyce ng'wech ng'wech. Kila kila aduoko chien jatego. Yes. Nyasaye mondo ogwedhi nai. Barikiwe sana. Adwaro ni mondo namba obed Kama machiegni. kuna mwingine Mondo Joyce kik chung' alanda ahinya. Ah, ili Yesu asisimame sana. Ing'eni min ji. Unajua mama ya watu, Mama timna kama timna kama. mama fanya jambo. Ma iluongo ni min anyuole. Ili mama Mama ma serious, obed en serious kwere ka kwachwa ka mama moko ok tug godo. Hata yako serious hataki mchezo. Ji adi ma gombo support Joyce. Wangapi wanataka kusupport Nyasaye mondo ogwedhi. Ok anyal Barikiwe wuoyo. sana. Nyasaye mondo ogwedhi Nyasaye na. Barikiwe sana. Osiepa ni akoni nosekowa wuoth mabor malich. Amen. Kuma nodhi godo kata wuon ong'e. Nyasaye mondo ogwedhi na Barikiwe sana baba yetu. Jaroho man gi mandevu mama tek. Mwanarao mwenye ako na ndevu ni ngumu kupata. Yaani ndevu Macho nne. moriti a Joyce. Mwenye ana. Hapana kwano pesa no kanyo ng'wech. Nadhani mnahesabu ile pesa. Eh, Kuna eh, ingine iko hapa. Nyasaye mondo ogwedhi jatenda. Barikiwe sana kiongozi wetu. Joyce, Joyce yaka nodhi. Joyce anataka. Aya, misani. Perabi. Eh. Eh. Pak ruoth yawa. Kwani ok umor ka an ka? Kwani hamna furaha akiwa hapa? Ok, kuom nyinga iluongo ni Dora Akinyi. Kwa majina ni Dora Akinyi, Dora Nyagem. Dora binti wa Gem. Dora Nyagem. Dora binti wa Gem, Muneno gacha. yule mwenye huwa mnatazama. Jomage moseganena. Ni wangapi washamwona? Jomage mong'eya. Ni wangapi wanamjua? Ting'uru badi gi sironyo ok akwa pesa. Simuinue Jomage mikono. mong'eya. Ni wangapi wanamjua? Eh, ber kung'eya. Ni vyema mkimjua Nikech gima akeye social media ka. kwa sababu ile jambo analeta social media. Ka in ng'ama dhako to nyaka ilokri. Kama we ni mke lazima ujibadilishe. Nikech owach ni dhako maber ema nyalo chungi ode. Yule mke mzuri anasimama na nyumba Ok yake. ni dhako ma kowinjo ni chuore sero nyadendi moro to koro okelo koko kodwa a. Si ati akisikia mume wake anatongoza msichana mwingine analeta Ichungi kelele. odi to nyiso Nyasaye ni Nyasaye in manimiya dichuo. Wewe unasimama na mume kwamba wewe ndio ulinipea huyu mume. Koro nyaka ikonya mar mondo mi ilos oda. Oh, nisaidie ili nilinde nyumba yangu. Nikech Nyasaye nobiro loso gino mokethore. Kwa sababu Mungu ndiye atatengeneza kilichoharibika. Owach ni chia rumo. Hiyo upaji inaisha. Koro ber mar wang' kik wuoni. Urembo wa uso Wang' tinde ok ng'i, ing'iyo tabia. usiangalie sura, angalia tabia. Kwasomo Ephesians, somna soma ndikono mondo mon gi owinj. Kwa Ephesians kitabu cha Ikugore piny, a en time na mar wer to ok awer. Ni nafasi yake ya kuimba lakini hajaimba. En Ephesians ne mukia ya. Jo Efeso. Ya. Nene kisumu kwa sababu tabu. 21. Mike giyo 5:21. Efeso Chikuru itu gin gima maana. mtege sikio. Jo-Efeso 5:21. Wiye malo wacho mon gi chwo. Beduru gi winjruok e kindu kumiyogo Kristo duong'. Un mon, luoruru chwou mana kaka uluoro Kristo. Nikech dichwo ewi dhako mana kaka Kristo ewi kanyakla mar joma oyie kuome. Wawa kanyo. Achia tu hapo. Iwinjo nang'o? Umesikia aje? Ichukia hata losi. Unichukie nikikutengeneza. Nyaka iluor chuori. Lazima uheshimu mume wako. Dichuo tek yudo. Oh, mume ni ngumu kumpata. Dhako maber ma nengone tek be tek yudo. yudo. Oh, mke mzuri bei ghali ni ngumu kupata. Dichuo nyaka her chiege. Ah, lazima mume apende To mke dhako wake nyaka luor chuore. na mke aheshimu mzee wake. E YouTube an Dora Nyagem, Oh, pale YouTube ni Dora Nyagem. udhi usapota jowadwa. Oh, msupport na ma likes na Dong hizo Nyasaye zingine. ogwedhu. Wapi makofi? Eh, eh, lwedo mo serious. Lwedo, lwedo, lwedo. Amen. Amen. Makofi Kiswahili omone lwedo. Makofi Eh, Kiswahili. makofi yanapata. Oh. Dora, Dora machiegni sana warwaki. Asante sana Kuom tumekukaribisha. puonj maber no ji adi support puonj maber ma Dora puonjowa. Wenye wana support mafundisho mazuri Tuwe uting'o bade puonjo mon tafadhali. Wake Mon adi wamekuwa moting'o wanafundishwa. gino mon. Ji adi. Aya, mama kapok idhi. Kabla Adwa ya ni kwan mama no pesa ni. Ah, onwang'o 1800 gi 1870. Wapi makofi? Wapi Wapi makofi? makofi? Wapi makofi? Chuny ji adi mago mondo odi pesa maromo siling 2000 odhi ka chunye ni kare. Ero jandiko mobedo ni 100 mama. Wapi makofi? Unene pesa duni 2000 mondo odhi ka koro chunye okwe ok owe gi asia moko Nairobi. Koro nawe gik moko jege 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 kata bende chunya gombo ok adwar awe gik moko ma jege jege Nairobi. Doris Kidhi kodong pesa di donga medo gimoro ojaso. Si amejaza? Wapi makofi? Wapi makofi kwa hiyo pesa? Nyasaye Mungu mede ndalo. Ubarikiwe Metiyo sana. Nyasaye kuom Jesus. Los. Anene koro na bakana la lemo mana mobiro chieng' na mobiro. Atakuja hiyo siku. Abiro biro. Atakuja, atakuja. Yeye mwenyewe. Ok abiro kata kifulna. Hata tumana Wan atakuja. gi los. Tutaenda sisi wote basi. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Kapok wadhi mabor, Kabla tuende sana, wadwaro wadhi mapiyo piyo nikech wan gi wendo maber mano oyuorowa ka. tuko na wageni wenye walitutembelea pia. Wan gi jawer bende e igi kanyo. Tuko na waimbaji pia ndani ya Iluongo ni Weg onyuol dware kubetie mos. Wadwa ni mondo watiek mondo udhi nind chon. Ok osetimore maber. Koro ka wuon onyuole ma dichuo chapni chapni to ok nyisunu ok ber. Lekni kik utuonre. Koro wuon onyuole akwayi ni mondo ibed mos nikech ang'e kari oripo bed ni kata na yuocheni sechegi onge e odi. Koro bed piny. To mondo ukelnwa nyathi onyuole wadwa ni wane. Ka. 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 Save sa nikech oripo bed ni sa 12 in e ot. Osebet moko pok ondisre. Koro utim pako timuru piyo nitie nikech baba ni hinyre. Hinyre inene kaka ochapni o. Hey! Mama monyuole! Mama monyuole! Kuja hapa mbele. Wuod mwana osewacho ni ne. We kuweyo e chokruok bilado ka gibiro dhi chako sani. Ang'o matimi? An wuod mwale mogoyo akia. Awinjo na kowacho ni kidhi chak sani. Mago weche wuod mwalo. Mago weche wuod mwalo andakale. Jatim pako. Mondo mi wang'e tie mari e chokruok ka. Bi abiya kama chung'e ni kod siling 100. Iketo ka. Baba ma wuod mwalo dwa wacho ang'o? Kamano, nani wacho wacho? Ne, tie piyo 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 piyo. Jogo te gi 200 200. Gipenj ka nitie ng'ato tiko Security be ng'inwa ka joka golo pesa. Ng'inwa ka jogo golo pesa. Kik gikaw pesa e gol. Jogo gol 200 ng'ato ka ng'ato. Kuongo tweyo pesa ni mondo aka adwa dhi kocha. Adwa kudhi mbele. Girito pesa to gionge pesa. Jogoro pesa moro biro. Pesa otamore pesa. Jagoro pesa moro biro idhi medi pesa ni. Jagoro pesa moro imedi ka. Kony kari. Goche ka onge. Jagoro mar dini.